Komachelo en ni gikone to ringre mar rawera moro ma jahigni 12 manyocha ne owito ngimane e aora ma Miriu Kawuor location e sub county mar Achwonyo East, mano county ma Homa Bay. Gikone to ringre no ne oyudi kawuono. Ringre Jibril Sise ma bende nyocha ne owito ngimane kinde mane kod jowetene moko ariyo, nyithindo wetene ne oyudi kaluwore kod menyo ma osebedo kadhi nyime nyaka nyocha ne owit ngimane e aora no. Jibril Sise nyocha ne nitiere grade mar 6 ka lal tho mare en lal ne familia mare, ka bende kaluwore kod ler manochiw kod ruoth ma Miriu location Tom Agwanda en ringre no ne oyudi kaluwore kod nywako lwedo manobedo e kind apisas ma bende ne okonyore kod jogo abal mayudore gwengego mane gikone ogolo ringre mare ma bende no osechwal nyaka kar kano ringre ma Jawabu ka irito timne bero. Aduoko erokamano ne joma nokonyowa e manyo wuoyi matin Jibril Sise. Nolal e pi chieng' tich abich kendo oyude kawuono. To waduoko erokamano ne tim mane menyo kotelnegi gi Coast Guard from Kisumu to gi local deep divers kotelnegi gi Richard Arogo. Gitiyo matek momiyo koro wayudo dend wuoyi matin. Nikech pek po nitie, wabiro gombo mondo mi pod wayud kony kokalo kuom well wishers mondo mi ting' mar kopo mar wuoyi matisni obed successful. Ndalo rusa mar Desemba ni obor. Wakwayo jonyuol ni bede uru gi nyithindo machiegni. Ung'i kama nyithindo dhiye mondo mi kik nyithindo owuoge lwetwa. Nitie masira mwanyalo geng'o kadipo ni wabedo close to our children.